even 1 million visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1 million visits. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1 million visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. More critically, when you are here, respect us. Respect our leaders, respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge, like the Low Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turwa kama Ruto gino tu dong dangni ma biro Siaya ka odi kuna kya odi Ugenya kya odi game ka wo cha dangni cha loka South Nyanza guju en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okionge wan turwa ka kidwa mondo jo turwa gi winj wachni to en mana yo achiel en Raila Amolo Odinga. To molon ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA gimonego nyo Ruto yo uda nyiswa sama chao oko dhi urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa to Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek. Nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Dongo winjo. Hey. What do I give? Ndo chendo mane maeni go. Mar hakikisha ni this Low Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China ki chano nyithindo ma tamre gino. Jo China ki ndiko nyithindo to kuchul pesa moromo.
Aye pesa ko bende ok chuli sama owinjore. Mage teach national government, not flying around and confusing people with baseless propaganda. Oh, come on. Hey. One kinde manene igoye chong ni ngato no serumo. No serumo. Hey. To Monoyo. One wasomo body language maraila. Okwadua niwa go step mbele maraila. Okwadua niwa ringo mbele maraila. As we speak, Raila Podo ko recognize Ruto kaka president. Chema no recognize obro wacho. Kapon no timadier. To bro nyiso wa. To kachane maweni. Sama weni yande en wach mar ng'anyo maru. Ng'anyo maru ema yane ochuno Ruto bo duoge mesa. Onyise ki jo kanisa, jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi. President ma Tanzania onyise, Obasanjo onyise no bwana. Kamichomeni. Koki wuoyo gi Raila. Jogi dhi goni lojini. Ema miyo koro yie mak sani mani mesa Bomas kucho. Oyiero ji abich. Raila bo yiero ji abich. Jog Raila abich go ane deputy leader margi. Koro an gi Kalonzo. Tele negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo. Mawang'eyo gima twak no nyuolo. Waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenya. Ng'amotamo Ruto limo turwaka onge. Onyalo limo kata pile kohero. To wach mar kura turwaka. Karaila podo ko yie. Sahau. To wach mar kura turwaka. Kiparo ni nyalo biro turwaka ta imoso Ruto to ai biro kwayo mbulu turwaka tigoni. You are daydreaming. Koda beri dwaro ko mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kai nigo ni Ruto emo miyi blessings mage. Wabo ne rekodi wangi wa okama. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winjo oba kagiwuok Kenya ka alakosi kane urito. Kidwa ng'eyo jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelo. To kagi urenga ni to gidhi Mutumbu. Kagi ni Mutumbu to gisako mana yanyowa. Ogwenyal yenu. We can. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga. Bwana Ruto, you can make. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. More critically, when you are here,
respect us. Respect our leaders, respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge, like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turua kama Ruto gino tu dangni ma biro Siaya ka odi kuna kia odi Ugenya kia odi game ka uo cha dangni cha loka South Nyanza Guju en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okie onge wan turua ka kidwa mondo jo turua gi winj wachni to mana yo achiel men Raila Amolo Odinga. To moloyo ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA. Gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa sama chao ok odhi Urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa to Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek. Nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Dongo winjo. Hey. What do I give? Ndo chendo mane ma en go mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China gi chano nyithindo ma tamre gino. Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Aye pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government. Not flying around and confusing people with business propaganda. Oh, come on. Hey. One kinde manene igoye chong ni ngato no serumo. No serumo. Eh. To monoyo. One wasomo body language maraila. O kwadua ni wago step mbele maraila.
okwadwa ni waringo mbele Raila. As we speak, Raila Poto recognize Ruto kaka president. Chieng man recognize obro wacho. Kapon no timadie. To bro nyiso wa. To kachane mawueni. Sama wueni yande en wach mar ng'anyo maru. Ng'anyo maru ema yande ochuno Ruto bo duoge mesa. Onyise gi jo kanisa, jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi. President ma Tanzania onyise, Obasanjo onyise no bwana. Kamichomeni. Koki wuoyo gi Raila. Jogi dhi goli lojini. Ema miyo koro yie mak sani wani mesa Bomas kucho. Oyiero ji abich. Raila bo oyiero ji abich. Jog Raila abich go an deputy leader margi. Koro an gi Kalonzo. And what negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo. Mawang'eyo gima twak no nyuolo. Waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenyaka. Ng'amotamo Ruto limo Turwaka onge. Onyalo limo kata pile koher. To wach mar kura Turwaka. Karaila podo ko yie. Sahau. To wach mar kura Turwaka. Kiparo ni nyalo biro Turwaka ta imoso Ruto to ai biro kwayo mbulu Turwaka tigoni. You are daydreaming. Koda beri dwaro ko mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kainigo ni Ruto emo miyi blessings mage. Wabo ne rekodi wangi wako kama. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winyo ora kagiwuok Kenyaka alakosi kane urito. Kidwa ng'eyo ni jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelo. To kagi urenga ni to gidhi Mutumbu. Kagi ni Mutumbu to gisako mana yanyo. Ogonyal yenu. We can. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. More critically, when you are here, respect us. Respect our leaders. Respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our
our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge, like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turua kama Ruto gino to don dangni ma biro Siaya ka odi kuna kia odi Ugenya kia odi game ka uo chao dangni cha loka South Nyanza Guju en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okie onge wan turua ka kidwa mondo jo turua gi winj wachni to mana yo achiel en Raila Amolo Odinga. To moloyo ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA. Gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa sama chao oko dhi Urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa Anton Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek. Nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Dongo winjo. Wadwa ng'eyo ndo chenro mane ma en go mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China gi chando nyithindo ma tamre gi nono. Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Aye pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government, not flying around and confusing people with baseless propaganda. Oh, come on. One kinde manene igoye chong ni ng'ato noserumo. To moloyo wan wasomo body language mar Raila. Ok wadwa ni wago step mbele mar Raila. Ok wadwa ni waringo mbele mar Raila. As we speak, Raila poto ko recognize Ruto kaka president. Chieng' ma recognize obro wacho. Kapon no tima dier. To bro nyisowa. To kachane mawueni. Sama wueni yande en wach mar ng'anyo maru. Ng'anyo maru ema yane ochuno Ruto bo duoge mesa. Onyise gi jo kanisa, jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi. President ma Tanzania onyise, Obasanjo onyise no bwana. Kamichomeni koki wuoyo gi Raila jogi dhi goli lojini. Ema miyo koro yie mak sani wani mesa Bomas kucho. Oyiero ji 5, Raila bo oyiero ji 5. Jog Raila 5 go ane deputy leader margi.
Kuro an gi Kalonzo. Emwatele negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo, mawang'eyo gima twak no nyuolo, waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenya ka. Ng'amotamo Ruto limo thurwa ka onge. Onyalo limowa kata pile kohero. To wach mar kura thurwa ka, ka Raila pod ok oyie, sahau. To wach mar kura thurwa ka, kiparo ni nyalo biro thurwa ka ta imoso Ruto, to ai biro kwayo ombulu thurwa ka tigoni. You are daydreaming. Koda beri idwaro kom mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kainigo ni Ruto emomiyi blessings mage. Wabo nere kodi wang' gi wang', okamano. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winjo ora ka giwuok Kenya ka alakosi ka ne urito. Kidwa ng'eyo ni jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelo. To kagi urenga ni to gidhi Mutumbu. Kagi ni Mutumbu to gisako mana yanyowa. Ogwanyal yenu. We can. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. But more critically, when you are here, respect us. Respect our leaders. Respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge. Like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCAs to open. The governor and his able MCAs can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto.
mano dangni turwa kama Ruto gino tu dong dangni ma biro Siaya ka odhi kuna kia odhi Ugenya kia odhi game ka wuono chao dangni cha loka South Nyanza kuchu en dangni ma onge tien ma en dangni ma gima okie onge wan turwa ka kidwa mondo jo turwa gi winj wachni to en mana yo achiel en Raila Amolo Odinga to moloyo ok en tich ng'ato maluongore ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA onjere uru yawo gik MCA gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa sama chao ok odhi Urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa to Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge which is a lifeline for our people. Oh come on, dongo winjo wadwa ng'eyo ndo chenro mane ma en go mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China gi chano nyithindo ma tamre gino. Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Ane pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government, not flying around and confusing people with to complete this bridge which is a lifeline for our people. Oh come on, dongo winjo wadwa ng'eyo ndo chenro mane ma en go mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China gi chano nyithindo ma tamre gino. Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Ane pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government, not flying around and confusing people with baseless propaganda. Oh come on. One kinde manene igoye chong ni ng'ato noserumo. To moloyo wan wasomo body language mar Raila. Ok wadwa ni wago step mbele mar Raila. Ok wadwa ni waringo mbele mar Raila. As we speak, Raila poto ko recognize Ruto kaka president. Chieng' ma recognize obro wacho kapo no tima dier to bro nyisowa to kachsani mawueni sama wueni yande en wach mar ng'anyo maru ema yane ochuno Ruto bo duoge mesa onyise gi jo kanisa jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi president ma Tanzania onyise Obasanjo onyise no bwana kamichomeni koki wuoyo gi Raila jogi dhi goni lojini ema miyo koro yie mak sani wani mesa Bomas kucho oyiero ji 5 Raila bo yiero ji 5 jog Raila 5 go ane deputy leader margi koro an gi Kalonzo tele negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda, we are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo, mawang'eyo gima twak no nyuolo,
waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenya ka. Ng'amotamo Ruto limo thurwa ka onge. Onyalo limowa kata pile kohero. To wach mar kura thurwa ka. Kara ila podo ko yie. Sahau. To wach mar kura thurwa ka. Kiparo ni nyalo biro thurwa ka ta imoso Ruto to ai biro kwayo mbulu thurwa ka tigoni. You are daydreaming. Koda beri idwaro kom mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kae nigo ni Ruto emomiyi blessings mage. Wabo ne rekodi wangi wa okaman. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winyo ora kagiwuok Kenya ka alakosi kane urito. Kidwa ng'eyo jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelo. To kagi urenga ni to gidhi Mutumbu. Kagi ni Mutumbu to gisako mana yanyo. Ogwanyal yenu. We can Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. But more critically, when you are here, respect us. Respect our leaders. Respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge. Like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turwa kama Ruto gino tu dong dangni ma biro Siaya ka odi kuna ka odi Ugenya ka odi game ka wono cha dangni cha loka South Nyanza guchu en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okionge wan turwa ka kidwa mondo jo turwa gi winj wachni to mana yo achiel en Raila Amolo Odinga.
To moloyo ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA. Gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa. Sama chao oko dhi urenga. Kar fuyo gi ndege. To okal ka mondo nyiswa to Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek. Nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over. And you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Don't go with you. Hey. What do I give? Ndo chendo mane maeni go. Mar hakikisha ni this law and Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China ki chano nyithindo ma tamre gino. Jo China ki ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Ane pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government. Not flying around and confusing people with baseless propaganda. Oh, come on. Hey. One kinde manene igoye chong ni ng'ato no serumo. No serumo. Hey. To monoyo. One wasomo body language maraila. Okwadua ni wago step mbele maraila. Okwadua ni waringo mbele maraila. As we speak, Raila Podo recognize Ruto kaka president. Cheng mama recognize obro wacho. Kapon no timadie. Togoro nyiso wa. To kachane mawueni. Sama wueni yande en wach mar ng'anyo maru. Ng'anyo maru ema yane ochuno Ruto bo duoge mesa. Onyise ki jo kanisa, jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi. President ma Tanzania onyise, Obasanjo onyise no bwana. Kamichomeni. Koki wuoyo gi Raila. Jogi dhi goli lojini. Ema miyo koro yie mak sani wani mesa Bomas kucho. Oyiero ji 5. Raila bo oyiero ji 5. Jog Raila 5 go ane deputy leader margi. Koro an gi Kalonzo. Tele negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo. Mawang'eyo gima twak no nyuolo. Waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenyaka. Ng'amotamo Ruto limo turwaka onge. Onyalo limo kata pile koher. To wach mar kura turwaka. Karaila podo ko yie. Sahau. To wach mar kura turwaka. Kiparo ni nyalo biro turwaka ta imoso Ruto to ai biro kwayo mbulu turwaka tigoni. You are daydreaming. Koda beri dwaro ko mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kai nigo ni Ruto emo miyi blessings mage. Wabo ne rekodi wangi wako kama. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winyo ka giwuok Kenyaka ala kosi kane urito.
Kidwa ng'eyo ni jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelo. To kagi urenga ni i. To gidhi mutumbu. Kagi ni mutumbu to gisako mana yanyowa. Ogwanyal yenu. We can't. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. More critically, when you are here, respect us. Respect our leaders. Respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge. Like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turwa kama Ruto gino tu don dangni ma biro Siaya ka odi kuna ka odi Ugenya ka odi game ka wo cha dangni cha loka South Nyanza guju en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okieonge wan turwa ka kidwa mondo jo turwa gi winj wachni to mana yo achiel en Raila Amolo Odinga. To moloyo ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa sama chao oko dhi urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa to Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek. Nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Dongo winjo. Hey. Wadwa ng'eyo ndo chenro mane ma en go mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China gi chano nyithindo ma tamre gno.
Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Aye pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government. Not flying around and confusing people with baseless propaganda. Oh, come on. Hey. One kinde manene igoye chong ni ngato no serumo. No serumo. Hey. To Moloyo. One wasomo body language maraila. Okwadua ni wago step mbele maraila. Okwadua ni waringo mbele maraila. As we speak, Raila Podo ko recognize Ruto kaka president. Chieng ma recognize obro wacho. Kapon no timadier. To bro nyiso wa. To kachane mawueni. Sama wueni yande en wach mar ng'anyo maru. Ng'anyo maru ema yane ochuno Ruto bo duoge mesa. Onyise gi jo kanisa, jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi. President ma Tanzania onyise, Obasanjo onyise no bwana. Kamichomeni. Koki wuoyo gi Raila. Jogi dhi goli lojini. Ema miyo koro yie mak sani wani mesa Bomas kucho. Oyiero ji abich. Raila bo yiero ji abich. Jog Raila abich go ane deputy leader margi. Koro an gi Kalonzo. Tele negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo. Mawang'eyo gima twak no nyuolo. Waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenyaka. Ng'amotamo Ruto limo Turwaka onge. Onyalo limo kata pile kohero. To wach mar kura Turwaka. Karaila podo ko yie. Sahau. To wach mar kura Turwaka. Kiparo ni nyalo biro Turwaka ta imoso Ruto to ai biro kwayo mbulu Turwaka tigoni. You are daydreaming. Koda beri dwaro ko mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kae nigo ni Ruto emo miyi blessings mage. Wabo ne rekodi wangi wako kamano. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winjo ora kagiwuok Kenyaka alakosi kane urito. Kidwa ng'eyo jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelo. To kagi urenga ni to gidhi Mutumbu. Kagi ni Mutumbu to gisako mana yanyowa. Ogwenyal yenu. We can Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. More critically, when you are here, respect us. Respect our leaders. Respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We
as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if the intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge, like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turwa kama Ruto gino tu dangni ma biro Siaya ka odi kuna kia odi Ugenya kia odi game ka uo chao dangni cha loka South Nyanza Guju en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okie onge wan turwa ka kidwa mondo jo turwa gi winj wachni to en mana yo achiel en Raila Amolo Odinga. To moloyo ok en tich ng'ato maluongore ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA. Gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa sama chao oko dhi Urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa to Nzoia ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek. Nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Dongo winjo. Hey. What do I give? Ndo chendo mane maeni go. Mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China ki chano nyithindo ma tamre gnon. Jo China ki ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Ane pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government. Not flying around and confusing people with baseless propaganda. Oh, come on. Hey. One kinde manene igoye chong ni ngato no serumo. No serumo. Hey. To monoyo. One wasomo body language maraila. Okwadua niwa go step mbele maraila. Okwadua niwa ringo mbele maraila. As we speak, Raila podo ko recognize Ruto kaka president. Chema no recognize obro wacho. Kapon no tima die. Obro nyiso wa.
To kachani maweni. Sama weni yande en wach mar ng'anyo maru. Ng'anyo maru ema yane ochuno Ruto bo duoge mesa. Onyise gi jo kanisa, jo Amerika onyise nyaka kod jirande wagi. President ma Tanzania onyise, Obasanjo onyise no bwana. Kamichomeni. Koki wuoyo gi Raila. Jogi dhi goli lojini. Ema miyo koro yie mak sani mani mesa Bomas kucho. Oyiero ji abich. Raila bo oyiero ji abich. Jog Raila abich go ane deputy leader margi. Koro an gi Kalonzo. Tele negotiations on behalf of Raila. To kapok negotiations go onyuolo matunda. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. Kapok twak no rumo. Mawang'eyo gima twak no nyuolo. Waonge kod rikni mar mosruok gi Ruto. To limbe to yien ng'ata limo kamoro amora Kenya. Ng'amotamo Ruto limo turwaka onge. Onyalo limo kata pile koher. To wach mar kura turwaka. Kara ila podo ko yie. Sahau. To wach mar kura turwaka. Kiparo ni nyalo biro turwaka ta imoso Ruto to ai biro kwayo mbulu turwaka tigoni. You are daydreaming. Koda beri dwaro ko mar MCA, idwaro MP, idwaro governor, idwaro whatever. Kibiro kae nigo ni Ruto emo miyi blessings mage. Wabo ne rekodi wangi wa okaman. Wabo romo kodi. Nikech 2027 bende chiegni ahinya. Wabo romo kodi. Mondo koro mane Kenya winjo oba kagiwuok Kenya ka alakosi kane urito. Kidwa ng'eyo jogi are not sincere. Kagi nurenga. To giwuoyo kaka weche development mokelogi. To kagi urenga ni to gidhi Mutumbu. Kagi ni Mutumbu to gisako mana yanyowa. Ogwanyal yenu. We can. Bwana Ruto, you can make 1,000 visits here. Even 1,000,000 visits. But unless and until you go through one Raila Amolo Odinga, it is all futile. Totally futile. But more critically, when you are here, respect us. Respect our leaders. Respect our people. Otherwise, if you come here as a tourist, you will come a million times, but politically it will add no value to you. We as a people, the Luo community in particular, we have no problem with visitors of whatever shade. We are receptive of all visitors. And we remain steadfast in ODM under our one leader, Raila Amolo Odinga. The one and only leader, Raila Amolo Odinga. So you can visit us as many times as you wish. But if your intention is to seek our political support, then there's only one route. And that route is Raila Amolo Odinga. Any other route is a total waste of time. Total waste of time. But more importantly, if you come here, please
help us address the issues that are affecting our people. Development. Like the Nzoia Bridge, like the Lower Nzoia irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangni turua kama Ruto gino to don dangni ma biro Siaya ka odi kuna kia odi Ugenya kia odi game ka uno cha dangni cha loka South Nyanza Guju en dangni ma onge tien ma en dangni ma kuma okieonge wan turua ka kidwa mondo jo turua gi winj wachni to en mana yo achiel men Raila Amolo Odinga to moloyo ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA. Onjere uru yawo gik MCA gimonego nyo Ruto yo uda nyiswa sama chao oko dhi urenga